Let us different centers of power. If you don't change, I will go against what the people wanted. Niweke watu ambao watafanya kazi. Kwa dhie pinjego mao konya kurumga juanga piny Kenya kod Haiti odonje winjruok mar tiwo kanyakla winjruok mano kete kogno ko jotend migepe mochung' ne tudruok kod pinje maoko mago mag pinje ariyo e nyim jatend piny Kenya William Ruto kod Prime Minister ma Haiti Ariel Henry e boma ma New York e piny mar Amerika. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni winjruok ma kamano biro kelo tudruok e yor siasa, jiwo arita kwe kod jiwo chenro mag dongruok. Ruto bende wacho ni piny Kenya biro telo ne pinje moko e choko omenda mar konyo Haiti e jiwo kwe ka Kenya bende koro ochiwore mar oro jolweny Haiti. Jatend migawo maduong' ma Haiti to korka kore wacho pinyno dwaro kony maduong' e yor jiwo Haiti kod rito mwandu maggi.